Ero mar apaya manomiyo ji 27 wito ngimagi roundabout ma Coptic gwenge ma Mamboleo. Roundabout no muki otieno ma gi ji ma ok oyangi kaluwore gi tend county ma Kisumu kod jodak ma gwengego. Muko mar roundabout no biro konyo duoko chien masiche mag apaya mosebedo katimore kinde ka kinde. Efi Nyakidi nigi ler mathoth. Jumachiel tok masira mar apaya roundabout ma Coptic e wang' apaya maduong' ma Kisumu kochimo Kakamega ma e chal mar roundabout no. Okinyi makawuono jodak ma e gwengego nochiew kendo yudo komuki. Sasa jana wakati natoka kazi nikienda kwa nyumba nilipata hiyo trailer ya kubomoa hiyo roundabout kama iko hapo. Sijui inaitwa aje, katapila nini hapo. Wakati nilienda nikaanza kusikia ni kama inachimba kitu. Kutoka kuangalia napata inachimba hiyo roundabout. Lakini hiyo roundabout kuchimba mimi nashukuru sana kwa sababu hiyo roundabout imeumiza watu wetu wengi sana. Tumepata shughuli imeanza. Asante sana kwa Gavana Nyong'o kwa kushughulikia maisha ya wakazi wa Kisumu, na ningependelea iwe ni hivi. Action iwe inachukuliwa haraka upesi kuokoa maisha ya wakazi wa Kisumu. Nejodak kata obedo ni roundabout no muki degi her mondo mi duol marango weche mag apaya Kenha kod piny owacho odonjre maneno ni oket rang'uk ng'wech kata bumps e apaya no kaka yor geng'o masiche mag apaya makinde ka kinde. Ndara ne otimo maber kuom ketho nago uru ka koro osakethene, koro geche biro ringo maber ka chopo Kisumu. Accident makae koro biro dok chien. Amor zaidi kendo mondo med loso bumps mondo ajali mang'eny odog chien. Bene wagombo kano gole are chon mabeke ka ni serikal ne ritango. Wadaka ka to roundabout ni kende inyo wakae. Koro be ginyalo gole ka nikech koro wachunga kinyi ni wado kosegole utimo no maber. Ni kata bas chabe kata kaka no luar. No ka lo mana wi roundabout no kaka to be oselwe ni. O lose control ma koro luar pinte. Odhi to luar bugu kucho mane gima no hinyogi. Jodak go bende no kwayo derepe mag nyamburko mondo beda kicha e kinde magitiyo gi wang' apaya no ma Kisumu Kakamega. Na sasa vile wametoa pia roundabout, drivers wasiweke tu gari free, wajue pia watu tuko hapo kwa barabara. Bati serikali pia ichunguze hii barabara iweke vizuri sasa. Hata wakiweka roundabout waweke mahali pengine lakini sio hapa. E kinde nyasi maralam ni ringre jogo manowito ngimagi e roundabout no ma Coptic. Ogai mar ODM Raila Odinga nopuoyo okang' mar muke wirani ne okolose kaka owinjore. Paro mabende nosir kod seneta ma Kisumu Tom Ojienda. Roundabout mengi ni onge kutindita ndara. Inchi dynamics makia modu kucha. Untiki mwini Coriolis acceleration. Waracha hinya makutiti mtopikana. Omyo design dara no make a design mistake. Yakaloke. Roundabout. Omyo na more kajimoko wa tinikiseka action makisemu roundabout. Mane mabulu mese kan sirusiyo. No dara no maber. Anna onge kamimuke ndara no. Anna go simu ne minister mar ndara. Chieng' manadhi winjo wach no. Kendo awacho ni olos wach ndara no. Koro nachako wach ento koro gindo muke anto na wacho wach okogo. Komachielo, jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili nowacho ni duol mochung'ne rango kod kunga pei ni pachoka Kenha nyaka koro keto okenge makare magneno ni apaya maduong' ma Kisumu kochimo Kakamega olos manyien. Owili bende nowuok mager kowacho ni nyaka rang'iny mag nyamburko duto mar fwenyo kaponono gin kare mar ting'o jowuoth. After this burial, all buses Manyakach mag secondary schools must be re-inspected. Mondo wang'e ka gin roadworthy maginyalo ting'o ang'owa nikech we can't keep mourning every single day. Masira manotimore roundabout no ma Coptic nomiyo ji 27 wito ngimagi. Masira mabende noweyo familia mekgi gi kuyo kod buok. Jowuoth go nowuok e liel more gwenge ma Nyahera mayudore Kisumu West. Roundabout no wachore ni osemiyo jowuoth wito ngimagi kuom thuolo malach. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Podwa kwayo mondo Ruoth Nyasaye oket chunygi kama okwe. E weche